done, which commissioners are going to go to which part of the country, and what the date. Kosuru nyakoromogi ni riwruok mar pinje mag joagunda European Union ni ng'wech mar ndiko jopuonjre mbalariany ma pacho ka e chenro mar tiegruok e mbalariany mag pinje mag Ingresa ahinya to e chenro mag pur kaka yor neno ni onywak rowere lwedo e lwenj kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Jambetre mar riwruok mar pinje joagunda Henriette Gija olero ni lokruok mar chal mar kor lwasi koro dwaro ni onywakne gi oganda duto kamoting'o nyaka rowere. Jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili mane obedo e limbe mar Gija e boma ma Kisumu orwako paro makamano bang' romo no kendo timo twak gi moko kuom tend mbalariany e kaunti ma Kisumu ewi kaka ginyalo tiyo kanyakla mar rito alwora kendo medo kwan mag yien e kaunti no nyaka 7%. Motelo ne romo no, jambetre mar pinje mag Ingresa e Kenya neno chiwo sir mar omenda maromo siling $40 million mabiro konyo weche mag bero alwora e kaunti ma Kisumu. And students from around the world to live and study in the EU for their master. So we had a very engaging session for several hours with many university students, and I very much welcome that the Deputy Governor was engaging with us during the entire session. Ma apply for those scholarships because amoro doji mia karamia area to go doji matin malo mia area koro ne wadon mondo mi wa sensitize jo pod so mapotindo mondo mi gitim application e program onogono mondo gi thuolo madhi somo oko to kuno be kidhi some to in gi thuolo matiyo kuro kata kapone